Ramogi TV. Kapodon mnakawanya koramgaji wang jogo ma pia oula osedaro moko kuom jotend kanisni kod josiasa dwaro mondo piny owacho Manyo mar tieko pia oula ma osebedo kadaro ji higa ka higa e counties ma Kaluo. Jafwambo mara Juma miyowa lerno koya e county ma Migori. Higa ka higa pia oula osebedo kadaro oganda mathoth e county ma Migori, Siaya, Homa Bay kaachiel kod Kisumu. Nyaka sani familia mathoth koro dak e kuondego mag joot bang' pi darogi e miechgi. Piny owacho osebedo ka chiwo kony, kendo kata sani chenro ma chiwo chiemb kony dhi nyime e gwenge mopogore opogore ne jogo eko ma pi odaro. Kata kamano dwaro nitiere mondo koro many yo ma inyalo tiekgo midhiero mar pi ma pong' higa ka higa. Bedo gi problem mar flooding igni koro irrigation biro compound koro ng'eny. Koro dwaro committee moro mar environment ma badisio formo ka gi jo environment ma chief ong'eyo ma maintenance kata tinga moro bed attached ma tich ne loso drainages mag lower central every season. The government nika giyie to giwuog oko mondo gimi jogo ma pi odaro kony madwarore. Ok ang'eyo ni ang'o manotimore nikech an ka achiel kaka MCS mano okadho budget. Gik machalo kaka oula gin gi fall under special programs mag disaster. Budget maringo sani ne wakadho budget mar 46 million. Jaten kanisa no mar Pefa e gwego mag Nyanza Peter Midodo wach nogan mawuok e gwenge ma pi pong'o higa ka higa osesandre mokalo kendo koro ber ka imanyo yo matiekogo midhiero mar pi chuth. Wadwa kwayo sirikal mondo wach mar oula madaro jini otieke dichiel kata kigero dams kata kigero gabions nikech en gima inyalo geng'. Kwayo makamae bende koro gol kod MCA no Manoth Kadem olimo bonyo. Adwa kwayo national government in collaboration with county government mondo wamanyuru permanent solution to this issue. Nikech every year ka koth ochwe mang'eny tiyudo ka jowa gi nyaka pi chande. Na kwayo ni nitiere gik mwanyalo timo kaka gero dikes, kaka gero drainage especially the irrigation area. Mondo pigno be channeled directly either to Nam or wager dam moro mondo wa harvest this water. Oganda ma pi osebedo kadaro higa ka higa wach ni gisebedo ka gitangni koni kod kocha gino bende koro osemiyo ok ginyal chano ngimagi e yono makare. Juma, Ramogi TV, Migori.